Wasepidhe yien kendo waneno ka mani en ondamo ma jowa osekawo. Ka wabiro e weche mag omenda ma nyo wayudo bende miluongo ni FLLoCA kata Financing Locally Led Climate Action, o, nyo wakawo milion 50.5 ne watere weche mag environmental conservation kata rito alwora. Kuom magi nitie ma wadhi miyo CBOs kata jogo ma nigi tree nurseries e ward ka ward kendo wan gi wards 40. Kuom wards 40 wakawo CBOs ariyo ariyo ma wadhi miyo 150,000 moro ka moro. En gima iluongo ni grant, ok en pesa ma giduoko, manyiso ni wadhi chiwo milion 12. Gima wageno yudo kuom ma en ni tree nursery moro ka moro wadwa ni olosnwa yiende 100,000 ma wanyalo pidho. Koro wageto ni bang' miyogi omenda ni wadhi bedo gi yien milion 8 ma wabro pidho. Koro sama wadwaro yien to wanyalo yudo kuomgi kato wapidho e godewa machalo Wire Forest, Gembe, to moko wabro miyo jopur, moko wapidho e sikunde to gi kuonde machalo kamago. Koro ma ne wadhi timo machiegni, waseikore kendo en pesa mwadhi giyo gi machiegni. Mondo mi bombewa bende obed gi lum moro maber ma ka ng'ato yweyo to oyudo muya moyanga mokwe, wagero arboretum maduong' e boma ma Homa Bay. E arboretum ni walose e tie nam to e arboretum no wadwa ni obed kama ber ma ji nyalo yweye, yien be opidhi to en kama okwe. Kaeto wadwa keto nursery be kanyo maduong' ma ka ng'ato osebiro mowuotho to onyalo ting'o yien moko kendo odhi pidho. Ka watimo magi duto gi kaka wasewuoyo gi jowa ma wan gi committees moa nyaka e gweng' ka gweng' ma waluongo ni Ward Climate Change Committee, to jogi duto gin jombetrewa e weche mag pidho yien kendo rito alwora. Weche mag rito alwora mondo obed maler bende osebedo tich ma wasetimo kendo sirikal mar county government ma Homa Bay ondiko dhano mathoth makero ler e munispawa to gi kuondewa mamoko e bombewa mamoko. To e dwe ka dwe kuonde ma ok wanyal ndike ji nikech tin mar omenda to koro wan kaka department mochung'